Usikie mchoro yake vile amechora. Nyasi mar misa dhi nyime e sikund primar ma Kangai motelo ne iko ma ji 17 manomadho kuong' man koda kwiri moya kaunti ma kaka Kirinyaga mowito ngimagi. Mirima nomako jodak e kinde ma sanduge 17 nigole nyamburko moting'o ringre joma nothogo. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod min ode Dorcas Rigathi gin moko kuom jogo manochopo e nyasino. Nonro mohiu lero ni kuong' ma jogo nomadho nowuok e kuong' man koda kwiri manomaki kendo ne nie tesend obila ma Kiamashiri. Nake Jesu akirira huyo amesema twe. Asante sana kwa wakati huu ambao tayari wamepangwa. Kwa hivyo tafadhali, hatutakuwa tunakaa chini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na watoto wetu, baba zetu, mama zetu wanauliwa kwa sababu ya a few greedy people ambao wanataka kuweka tumbo zao mbele ya maisha ya watu wa Kirinyaga. Nataka kutangaza leo kwa maafisa ambao wanafanya kazi kwa serikali ya county government ya Kirinyaga, na naongea nikiangalia nyuma kwa sababu najua wako nyuma yangu. Nimeambiwa na kwamba niko na staff wangu 11 ambao wako kiasi ya directors na below, wako na bars zao kama biashara. This is the directive from me. Utachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga. From today, if you own a bar, you will not come to work for Kirinyaga County Government.